Ruodhi kod jolupgi onyisi ni oredo kanda kendo tima kare kaluwore gi dwaro mar tijgi. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki wacho ni jotend nanga kod ibiro non tijgi kaluwore gi kaka gisetiyo. Kindiki wacho ni tije kaka arita kwe, ndiko jopur kod neno ni jopuonjre duto odonjo skul gine moko kuom tije ma ruodhi nyaka tim mondo ripodegi obed maler. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa ler mar wachno. Kaene kaunti ma Isiolo e nyasi mar yawo log tich manyien mar Cherab sub-county. Jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni tend nanga koro ibiro bedo mana ka inono tijgi kendo miyogi thuolo mar tich kaluwore kod nyalo mar tijegi mana kaka itimo ne tende migepe moroko daga jotend migepe kaachiel kod jogoro mag migepego. Umesikia vile rais amekuwa mkali kwa sisi ambao ni mawaziri wake, na amesema lazima tumsaidie kazi na tufanye bidii. Si umesikia rais amesema hivyo? Vile vile hata nyinyi lazima mfanye bidii. Wale ambao mko chini, hiyo pressure lazima iteremke hapa chini. Kindiki wacho ni ruodhi kod jolupgi ibiro non report gi kaka gisetayo chenro mag sirikal. Kamano riwo koda ka chenro mag keto arita kwe, ndiko jopur register mar sirikal kod neno ni jopuonje duto donjo skul kaka chik dwaro. They are doing a good job. Omoding, you people are doing a good job. Wale ma DCC mko hapa na ACCs na chiefs, assistant chief, you are doing a good job. But you can do better. Ruodhi magwenge mago marokak bende koro nyisi no dokanda e jiwo lwenj kedo kod kuo mar jamni ma otimo ne gwengego to kaachiel kod timbe mag njore. Haitawezekana ati kuna kisa kikubwa cha kukosekana usalama ati siku ile waziri anafika ndio county commissioner anafika. Haitawezekana. Yes, lazima nikukute hapo kwa ground. Kindiki bende osingo ne sub counties mamoko 27 manyien manchane ochapi oboke mar sirikal ibiro yawa yanga ithuolo ma okokadho higa achiel mondo mi okonye chwalo chenro mag sirikal yo mayot ne oganda jo Kenya. Ken Muga, Ramogi TV.